mar gana ariyo prariyo kod auchiel dhi kod yo nendo mano makare machiegni chenro mano mar machiegni pacho kama kilo wechgi kuma nyena mago matucho koni koda kocha kidgi kuma bende jo fombo magwa bende go tache counties ma opogore opogore eneno ni wechgi duto nyalo chopo ne yo makare kendo tunendo mano ma owinjore parne yudo achiel kachiel kokalo e yorge ko mag tudruok magwa manendo mar mbui at Kala TV live ka YouTube bende do at Kala TV live mago ma ikoni gethonidi otingo mano motenre koda chenro weko mar neno kata mar yango dongruoge ma osektimo koda gulnido mano mar NSSF mano ma bende ne oyangi ni osetigo de chol dongruoge machalo kaka gedo mag apini kachiel koda gedo mag ute ma opogore opogore e pacho kae mamoko gin mag motenre koda chenro mano mar romo mar mabendo bagi koda Senator ma county ma Nairobi kachiel koda governor ma county ma Siaya mano bende biro timo odiechieng' mano makinyi giko mago ma Busia romnindo makoro ni taikwedo koda moko kuom jokanyo mag duond nindo mar ODM bed kodwa nyaka giko mar chino nindi nyinga en Julian Ouma machiegni jatend migepe e pacho kaendi kendo jatend migano nindo mar weche ko mag pinje ma oko Musalia Mudavadi owuok oko kendo yango moko kuom dongruoge ma bende osetim koda agulnindo mano mar NSSF ma oyango ni gethulnindi to osekelo thulnindo mano mar tije ni rowere ma pacho kaendi maromo atamalo 70 to kod abicha Musalia Mudavadi mane loso e kinde romnindo mar tielo mar aboro manindo mar NSSF oyango ni omenda no indo kata gulu mar NSSF githulnindi to sebedo ka konyo mokalo sirikal ma pacho kaendi chino nindo mar dongruoge machalo kaka gedo mag apini kachiel koda manindo mar gero ute e pacho kaendi kamaendi e kaka ne Musalia oloso e kinde romo makamano. Thank you for taking up the Mao Summit as part of your investment portfolio. Do you know, you guys can actually own Jomo Kenyatta Airport. But as a commercial decision, not a political one. You can own it, and if you own it, make it a commercial decision, not a political one. Because it's possible. With your resources, you can modernize our airport. You can. After all, those of you and your fund managers are here, and most of you, all the people in this room and the ones listening, they've got substance on their shoulders, above their shoulders. I can tell you that if you look at Heathrow Airport, for instance, 15% of Heathrow Airport is owned by the Saudi fund, I don't know what fund, and other funds. It is domiciled in UK, and it will never be uprooted from the UK. It shall always remain an infrastructure in the UK. But the ownership has moved to various global funds, which then modernize it. But it remains Heathrow Airport in the UK. So equally, the NSSF, as you look at various projects, choosing them selectively so that there's a proper return and there's proper potential, you can help us transform this country. There is an opportunity, do not let it go away. And as I said, do not make political decisions. Make proper, well thought out commercial decisions, so that there is an adequate and commensurate return on the investment that employers, employees, and all the savers have made to the NSSF kitty.
Komachielo en ni gavana ma kaunti ma Kiambu Migosi Kimani Wamatangi wuokoko kendo semo kalo ganda go ikomosi wuokoko mar kwedo telo mare ka oyango ni en chenro mare en mar neno ni oganda ma Kiambu kono onyal yudo dongruoge ma opogore. Wamatangi ka ikinde go ikomo bende ne oloso koda oganda kaunti ma Kiambu kono oyango ni okobiluora kendo okubindeke koda jogo ikomo bende seyo locho mare ka oyango ni nitiere kweth moko ma obalo ma osiwuok oko mar neno ni onyal rocho chenro magi makapisi. Nimevati mambo ya chama na nini, chama nitaingia lakini sio sahihi. Mimi kwanza nimesema mambo ya siasa niweke kando mpaka mwezi wa 3 mwaka ujao. Nitoradhie wega. Mimi niliambia watu muache kuniharakisha tafadhali wachaneni na mimi. Nilifanya ahadi na wana Kiambu ya kwamba nitawafanyia kazi na waone kazi na macho na waitambue. Na mimi nahitaji hii mwaka yote kumaliza kazi yangu. Na niwaambie watu wa Theta tafadhali. Wachani niwaambie. Wachani tusaidie gavana Wamatangi hadi arudi kwa kiti 2027 kwa sababu yeye ndiye ako na maono. Komachielo en ni gavana ma Trans Nzoia County Migosi George Natembeya wuokoko kendo semo kalo paronindo ma jatend piny William Samoei Ruto ni godo mar neno ni onyal rangi kendo chenro indo kata kaka itayo omenda no indo mano mar kata surendo mano mar ngado jotich ma pacho kaindi kata pay ma ong'ere kaka pay as you earn. Natembeya mbende ne loso kodogande gwenge komago mag Trans Nzoia oyango ni wach osuru bende ne oyangi koda jatend piny William Samoei Ruto ekinde weko mane oyango ni jokenya ma chamo osara mabende ok ng'eny kata mano indo maromo shillings Ghana 30 kaduogo chien koro ni to ibiro duoknegi piny osuru ma kamano. Natembeya wacho ni mano en mana chenro nindo ma jatend piny godo kendo chenro mare en mar neno ni onyalo chako chenro go komago mag campaign motelo ne higa mar 2020 to kod 7. Madam Edith Makofi, huyu mrembo alisimamia project za sawa, si ndio? Sasa tunaendelea kwa haraka. Your Excellency, just allow me. Naona vijana wa mtaa wa Kibonga ni dakika moja, si ndio? Si dakika moja na tunamaliza hiyo story. Na barabara ziko tayari kutumika. Sio lazima gavana aenda apige magoti State House ndio maendeleo ikuje. Mtu akinipatia hiyo condition kwamba Natembeya lazima uimbe upige magoti mbele ya rais ndio saidiwe, hiyo magoti mimi sipigi. Magoti yangu napigia Mwenyezi Mungu peke yake. Na wakazi wa Trans Nzoia wako na haki ya kupata maendeleo, si ndio? Ama tuna haki? Wale ambao wanatembea wakidanganya wakazi wa Trans Nzoia ya kwamba lazima wakuwe ndani ya serikali ndio wapate maendeleo, hawa watu wanakaa kwa Kenya ya sasa, lakini mawazo yao yuko wakati wa KANU. Weche moko en ni moko kuom oganda mago eko mawuok e kaunti ma Busia kendo jokanyo mag duond siasa mar ODM owuok oko kendo semo kalo paro kachiel koda romo ma ochano dichieng' ndo mano makinya koda senator ma kaunti ma Nairobi Edwin Sifuna, gavana ma kaunti ma Siaya James Agri Orengo kachiel koda gavana ma kaunti ma Busia kono. Kane giloso e kinde twak mabende ne gibago e kaunti makono giwacho ni ok gimor kata matina koda chiro no indo mano mar rocho chenro go mag duond siasa mar ODM makoro gineno godo Sifuna gi thuolo makamaindi ka oyango ni ogai mar duond siasa mar ODM gi thulindi mabende giyango chenro magi en mana Dr. Oburu Odinga ka giyango ni moluor Raila Amolo Odinga ne oweyo oganda ma pacho kaindi kachiel koda jokanyo mag duond siasa mar ODM ka gintiere e sirikal ma ok gibi winjo ng'ata manindo masayo piny owacho ma pacho kaindi kamendi kaka ne giloso e kinde romo ma kamano. Its loyalty to the legitimate party leader Dr. Oburu Odinga, and it is fully committed to political direction set by the late Right Honorable Raila Amolo Odinga, including ODM's support for the broad-based government. And to those who are saying ati wale watu wanakuja kukampeni juu ya NDC, hakuna kitu ya kukampenia kwa sababu the positions of deputy party leader is not contested anywhere.
the position ya Sifuna is not contested anyway. So that is why we are questioning mbona wanakuja at this time Busia specifically. Hakuna mkutano kesho ambao wamama wataenda kuhudhuria. Tena naweza kusema ya kwamba hapa kwa Busia County tuna chairman mmoja ambao ni Wonya Lego, Paul Nyongesa Otuoma. Huyo ndio chairman wetu ambao angetuambia twende right tungeenda. Nyerere ena par koda bech mosekalo bang' sa achiel manindo ma midhiambo. Wakaw thuolo machuok mar yueyo bang' to waduok koda weche moko mathoth mapod waikoni thuolo ni endi mano mar machiegni pacho. Par ni nyalo iluwo achiel kachiel kokalo e giko mag tudruok marwa manindo mar mbui mar YouTube at Kala TV Live ka Facebook bende iyudowa achiel kachiel. Kik idhi mabor. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 ma midhiambo nyaka sa 11 ma midhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' school, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. Machiegni kendo wadhi nyime ka chenro en mar machiegni pacho kuma kelni weche giko manyien matucho koni koda kocha. Mamoko en ni jatend piny William Samoei Ruto wuok oko kendo siemo uchusi mager ne jogo eko machano chenro nendo mano mar luongo bago e pacho kaindi. Ruto ema bende loso e kinde go mane ochiwo omenda go eko mago mag nyota e kaunti nendo mano ma Mombasa. Ochiwo sim magera ne josiasa ma imo mar tiyo kod rowere pacho kaindi e chenro eko mago mag chocho kaachiel koda rocho kwe e pacho ka. Oyango ni ng'anyo ma kinde ka kinde en gino endo ma bende osebedo mana ka ketho mokalo mwandu ma pacho kaindi. Gino endo nosebedo ka miyo jo Kenya lala miwuoro. Maendi kaka noloso kotenore koda chenro endo kata siem makamano. We're not going back to that era. President William Ruto told those calling for nationwide protests. Ati wanasema ati wanapanga maandamano. Ati wanataka vijana wa kufanya maandamano. Ati wanataka vijana wa kufanya fujo. The head of state accused the opposition of attempting to incite youth into chaos, challenging them to explain their agenda to the country. Ati agenda yao ni kuondoa William Ruto. That is the only agenda they have. Hawana agenda ya vijana. Addressing Mombasa residents, the first in command said when the election day comes, Kenya will be wise enough. Governor ma county ma Kakamega Ayub Savula woko kendo sayo mokalo mane en ker ma pacho kaindi Uhuru Muigai Kenyatta kuom chenro mage mag donjore kod weche giko mago mag siasa ma pacho kaindi kendo kwedo serikal mar piny Kenya. Savula mane loso e kinde romnindo bende ne obagi e gwenge ma Kakamega oyango ni chik ma pacho kaindi oko puodho mondo mi ker ma osedhiro taya
duogi kendo chak chenro gi mago mag siasa ma pacho kaendi ka oyango ni ginendo marach mokalo to en nigi thuolni ndi osebedo mana ka ogoyo kata okwedo chenro mag dongruoge ma ibago kata ma itimo kod jatend piny William Samoei Ruto. Savula bende ne oyango ni ok en ginendo makare mondo mi sik olosi kotenre koda chenro endo mar riwruok maduong' siasa mar ODM kaachiel koda manendo mar UDA. Tuta, sio? Na mimi nikisimama hapa, Mheshimiwa Baraza, mimi najua wewe una support Ruto tuta. Na nyinyi mna support nani tuta? Hebu nione ya Ruto tuta mada sio matanga. Hebu nione ya Baraza tuta. Now Baraza, me am very comfortable in your government because UDA is government, ODM is government. And I want to declare here today, ile vitu inaitwa sijui anatembea sijui tawe, that is dead, na tunaenda kuwa hiyo kitu yanatembea hiyo tawe completely. Western tutasimama na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na sisi tukiwa kwa broad-based pia tulikubaliana na kinara wetu ambaye ni hayati ya kwamba tutabaki kwa broad-based tukiunga mkono William Samoei Ruto, kwa sababu tuko na project nyingi sana ambazo tunashirikiana na yeye. Ukienda pale Buhungu Stadium, ile kiwanja karibu na paka Kakamega, mimi vile nimeungana na mtoto wa pastor hapa, na mimi nashukuru sana mtoto wa pastor vile umeambia hawa jamaa wa Musanda ya kwamba sisi tunashirikiana kuhakikisha ya kwamba in 2027 tunachagua William Ruto kama rais wa Jamhuri ya Kenya for second term. Tumekubaliana pale. Na hapa Kakamega mimi nitashirikiana na Mheshimiwa Savula, yeye akiwa deputy, na baada ya 2027 atakuwa ameiva, si ndio? Atakuwa ameiva 2032 yeye kuwa governor wa Kakamega. Na hapo mimi nataka kuambia Bwana Savula, wewe shikilia pale. Vile unaenda, at least you are on the right track. Sawa sawa. Wale jamaa ambao tunataka kufungia hapa ni wale jamaa wa Munyoro, kwa sababu sisi hatutaki watu wa kuhubiri ukabila. Hatutaki vyama za kugawanisha wa Kenya. That is our priority. Uchamoko wayudo ni sirikal ma pacho kaendi korinto se keto kare chenro makende mar neno ni weche giko mago mag pur onyal jiwo e kantendo mano ma Homa Bay ahinya to e kar chumudunedo mano ma Karachuonyo. Kane oloso e kindego iko mabende ne olimo skulnido mano ma Okundi chieng' tich abicha manido mano mar Jumanindi. SPA Kemodho oyango ni oseketenge omenda makonde romo shillings milion 160 to kod 4 ma ibiro tigodo eneno ni onyal jiwo weche giko mago mag pur e gwenge ko mago ma Karachuonyo. Bende oyango ni sirikal nitie kod chenro mar neno ni okuny yaw maromo 2 maduto biro bedo kod thuolnido makende mar ting'o pi maromo liters milion 150 to kod 4 ka oyango ni mago gin chenro makende ma sirikal malo ni godo eneno ni weche giko mago mag pur koro ni to nyal jiwo e gwenge mopogore opogore pacho kaendi ahinya to e kantnido ma Homa Bay. The total cost of the dam is 164 million. The dam has a storage capacity of 100 million liters. And from the engineer's estimate and our team from the office, the dam will support at least 20,000 livestock. Normally, the history of this area is that, as you can see, this is a Citizen River. Right now, it's very dry. It normally has water for a period of 3 months, but for another 9 months, it's a whole dry season. So the purpose of the dam is to make sure that we harvest water during the 3 months, which can sustain all the livestock for the remaining 9 months. So from the estimate, you can clearly see that once you do that, the 100 million cubic will be able to sustain at least 20,000 livestock, which will help a lot in improving the livelihood of the community around here. And the other thing also, the dam will also help us irrigate at least 100,000 acres. So also it's going to support other value chains on the food crop area. I know at times there was a little
breakdown in continuity. But that is normal. Where people work sometimes, things go slow. That was a hitch, not an end. And we are marching on. And we want to march on with you together in an equal spirit and equal performance. We are going to work. We are with you. We are with the community. We are with the government. The work is now in process. Please let us see it completed. And I wish you are there when it is completed so that we celebrate the end together. Nyirore eno prario kod abiriyo osekalo bang' saa achiel manindo ma midhiambo. Kabende wamake gi kanyo e chenro mano mar machiegni pacho. Wadogo kendo koda mamoko komolo kanyo saa 3 manindo mar midhiambo. Imedo mana kete e wang' jowi mari mihero kendo migeno mar kala wirane ma e odwa. Riti masani nyinga en Julian Uma. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa.